Wadhi e mago mag siasa nyakurom Gajwang' kama mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua obwogo luongo ng'anyo maratipo e pacho kae kaka yor kwedo chenro maliekore mag temo thicho oko gai mar doho Martha Koome e apisi. Rigathi wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ema otelo e chenro ma kamago kendo ochoro wach thicho Koome oko. To mana kaka Walter Nyamboga leronwa, Rigathi noloso ka nitiere e kaunti ma Meru. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua omuoch muoch Mombasa kendo. Rigathi okoni osefwenyo ni nitiere chenro mar thulo oko gai mar doho Martha Koome ok e apisi jatend piny William Ruto emotelie. Olose kanisa mar St Joseph's KK Guru mar AIPCA e kar chung' od bura ma Igembe North e kaunti ma Meru. Gachagua koni biro luongo oganda e ndara e kendo bago ng'anyo manyal gi di pacho ka mar kwedo golo Martha Koome kokoni sirikand William Ruto medo chiego kama lit mar oganda ma Mount Kenya. Alikuja na Biblia tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri, alitudanganya, hakutudanganya, tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kitu kumaliza watu wa Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Gachagua koni Martha Koome sani ipedho e apisi oko Kamwanda kaluwore kod chung' mare. Sasa Martha Koome anafukuzwa, seneta wa Meru ananyamaza, MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume, wachana na Martha Koome ni mwanamke, bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigane na wanaume, wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara, mtatoka au mtatoka? Sasa wamepinga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Riggy G alikuwa kwa kiti. Riggy G akakataa. E kindeno, bende jalup jatend piny Kithure Kindiki oyudre madiny e buche moro kod jo od bura e kar jot mare ma Karen e kama ne orudhe jo od bura mag counties kod Kit Kamasia e wi wach omenda mar mit bilie. Na ati watu wanaitwa pale Karen. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo inafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Gachagua okoni duond buche modhi loso e dwe mar 5 dhi bedo kod jo od bura maromo 120 e sirikal mabiro. Unajua hawa watu walikuwa wakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu wao? Nimetoka UDA, hamjatoka. Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Yes. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Riggy G mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Archbishop anaitwa Archbishop Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto. Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wane mago mag siasa.